kang'eyo ndalo machon ok ndalo machon 3-4 years back compare sani yo kwada sani take seriously especially jok ma wadgi jo ohala matindo ng'eyo ohala kopogore tije malo gi man piny ko jok ma piny hinyore seriously no joma nikech in terms of customers samoro pesa ok flow e lweti maber koro imbi sigi hinyori koni koro ok wan maber government boko loso ber mar ohala in fact county government kejiro ka nitiere gik ma iketo mang'eny ma ichulo ma kawo pesa kuwe to tich be onge ohala be onge maber koro wan jo ohala pod ni piny ok winjo ber sani ok ber license adi mudwaro kuom chon ne wachulo license kaka tich metiyo no ne wachulo 5,200 but sani iyudo ka inyalo dhi up to 40,000 tich achiel koro ok loso lwasi maber mar ohala motimo ohala moro amora i town ok ber koro aneno kata gima governor timo Homa Bay gima ber seriously kata konya ka Kenya time wase Nyanza wate timre kamano at least wanyalo dhi